live Chenro Mar Kuku Mar Wach. Chenro ni makawuono ni wagone sigana mar migosi Moses Otieno Kudhoch. In fact, nyinge mar Moses bet ji ok ong'eyo. Sasa migo kode mbaka to kiluongo nyinge mar Kudhoch temo ng'ere. En senior assistant chief retired. In fact, en manomiya ng'en tire pogruok e kind senior to kod senior retired kachiel kod principal chief titles. En gini roma peka ahinya. Kendo gini roma nyaka yudo makare. Sasa miloso kod joka ruodhi kada jok matiyo administration. Live Chenro Mar Kuku Mar Wach. Sigand chal nado tiyo yo machanade kachiel to kod kama intiere nieri ene chief kende motiyo wuok e office. Yes, yude kare joma notiyo mbele nete Nyasaye nokawogi kane gintiere kare kairi. En ang'o koso nikech nyingi Kudhoch noloko Kudhoch machiegni e Kuku Mar Wach. Ruoth idhi nade jaduong'? Nadi maber, Manaron. Nachako tich 2001. Kapok wadhi kaka nichako tich gi Ruoth ma time ni wadhi da mos ako kodi mbaka jaduong'. Mokwongo kawuono ding'ich ang'ich jaduong'. Koso yonge office. Omiyo kawuono ng'ich ang'ich. An kare kabisa. Yes. An kare kabisa. In sawa. An sawa. In gangari. An gangari. Okay. An gangari. Full names magi ni ngaje jaduong'? Iluonga ni Moses Otieno Kudhoch. Moses Otieno Kudhoch. Yes. Kudhoch en nying babau? Kudhoch en nying babawa. Yes. To koro an nyinga ga en Moses Otieno. Moses Otieno. Koro kimede nying mar adek. Yes. Ema nying baba koro donje Kudhoch. Onyuoli kanye to in wuod kanye jaduong'? Onyuola Kasule. An ja Kasule. Kolwa Central. Okay. Mano higni edi mokalo chien? Koso mano siri? Ok en siri. Yes. An e ofisa achiel kende manyocha wacho ni retirement date ne ochopo. Yes. An achako lando ga chon. Ni chiegni retire? Achiegni dhi dala. Koro higni 60. Yes. Sani anyono 60 years. Kawuono ni higni 60. 60. Mikosi Otieno Kudhoch. Onyuoli kanye wuon wuon? Koso Kasule monyuolie? Onyuola kambi iluongo ni Nyamasaria. Yes. To sublocation en Kasule. Kolwa Central. Kamano. Ma somo mari Sigandi kochakore tin kibiro isomo nadi chomo kar kanje jaduong'? Asomo Odeso Nursery School. Yes. Wan joman kane dhi standard 1 to nyaka ni maki iti kamacha. Ka ok ninyal mako iti. Yes. To kate riek. Yes. To pokiromo donjo 1. Pokiromo donjo 1. Okay, watemane. Ka YouTube kama hivi. Sasa tekalo ndalo cha. Yes. Kane monyisi ni mondo make ni iti mi mako ma ok nyal chopo. Lweti ok nyal chopo e iti kama. Yes. To mano kate riek podi doga chien. Podi doga chien. Koro idhi Odoso. Achako Odeso Nursery. 1973. Yes. 1974 koro wadonje 1. Kinyalo paro jomoko mane odonje e klas achiel maonge chudo cha. Yes. Mago ne gin 1. Koro 1974 adonje 1. Yes. Nyamasara Primary School. Nyamasara Primary School asome standard 1 nyaka standard 7. Wan watimo CPE, unu timo KCPE. Yes. Wan watimo CPE. CPE ne watimo 1980. Yes. Ma anwango 31 points. 31 points utera Kisumu Boys. Ne ng'at mok winjo wach mar point. Ni remo penj koso ni kalo penj. Na kalo penj nikech ng'ama ne kalo mogik. Yes. Ne nwango 36. Ai. To an anwango 31. 31 ewi 36. 31 ewi 36. Niriek jaduong'. Nariek. Congratulations. Yes. Nariek. Yes. Higano ne nitie ng'ama nolowa noyudo 30. Yes. En nokoyudo skul maber. An ema noluonga Kisumu Boys. Yes. Koro mano e kaka somba cha. Yo machiegni mani yombe skul no. Okay. An ema nayombo Nyamasara Primary. Chief
Iyudo 31 points ewi 36. Okelo penjo mani kani dongo. Nidwa bedo chief, en gima nidwa bedo ka idongo penjo nikech ji ka dongo wacho ni ada bedo daktari, ada bedo japuonj, ada bedo engineer. In ida bedo chief. An hie nadwa bedo jariemb gari. Yes. Jariemb gari gachokolo. Gari la moshi. Gari la moshi. Mane chunya ne dwaro kae. Yes. Ka ane nasari nyaka primary. Yes. Nyaka adhi secondary ka. Yes. Chunya ne gombo ni mondo ariemb gari. Nyaka secondary pod ariembo gachokolo. Pod gachokolo ni ema ne ni chunya. Kata sama wuoyen. Yes. En ani kor time bad. Yes. To da gom riembo gachokolo. Apenji. Okay, kapok apenji kama lekri no witore godo. Ang'o momiyo gachokolo? Nikech pok ne winjo nyaka nene ng'ato mene kano dongo to nogomo no gibed jariemb gachokolo. Ka wan e primary, dwe mar 4, dwe mar 8 Desemba. Yes. Ne wadhi Kanewa. Kanewa en Maseno ka. Yes. Koro ne waidho gari. Nachako idho gari kapod adhi gi tienda nono mongi kata pat. Yes. Gari la moshi. Gari la moshi. Yes. Koro gari no lo Kisian to odhi Lela ema nwalore ka wadhi Karating. Yes. Koro ka gari godhore kamae to ne mit nwaneno wacho ni gini nyaka riembe. My goodness, yes. Gini nyaka riembe. To koro kaka piny chalo ka wase high school. Yes. To nwadhi e kibarupe moko malaini mar gari ka nolalna. Nolal ni nang'o? Ni temo dhi mondo idhi puonjri riembe to kiyudo thuolo jonyuol ema notamore koso nikia kuma ne nyalo ere kaka ne pop miwe gini eri nikech ikia pod igombo nyaka sani ka nyaka sama wuoyi pod agombo ni mondo but nitie in chik mane ndire koda gi teko mane nyalo ng'eyo kuma idhi misomo miriembe jaduong'. Sani kisebedo chief koro in ng'at moro modich kabisa makata thuolo minyalo bedo go minyalo dhi puonjo riembo gari koro onge. But ang'o miyo gini nobayi jaduong'? Aparo ni kane awuok e school. Yes. To nayudo tich immediately gi jo Yasmin Motors. Yes. Yasmin Motors en kambi manilose mtokni to ng'iewo mtokni be ng'iewo kanyo. Yes. Koro nayudo ing'eni kia school to in iga mar yudo gimoro. Koro nayudo tich gi kambi no omiyo wiano wil gi line mar dhi riembo gari. Seche miseyudo tijni eri mar Yasmin Motors eri, ang'o mino kitime nyaka chien? At what point mokodi bedo chief jaduong'? 1999 akiana kete nang'o 1999 ne nitie thuolo mane olande mar bedo chief. Ne apply. Yes. Kase apply to noluonga interview. Uluonga interview to kora neno ni kamiluongori okitwoye. Kore kam nwatimo interview ji 28 mano kawa. Mano kaka nadonji tijini. Okelo penjo moro ni Yasmin ok chudo maber koso ang'o bende dhi koni eri koso lek mari moro bende ng'a mar bedo chief? Yasmin ne en private company. To private company inyalo chungi anytime. Yes. Koro emomiyo kana neno ni nitie tich ma permanent to ne naneno ni mondo apply. Koro ichako bedo chief karang'o no? Achako bedo chief the year 2001. Kichako tich mar chief jaduong', obedo nade mondo mi ng'ato bed chief? Nitiere tiegruok moko ma odhiye, obedo nang'o no? Koso imre ng'ama kosetimne interview donjo kacha ne process mar bedo chief chal nade jaduong'? Process mar bedo chief? Yes. Iluongi e interview. Ilande. Yes. Ka nitie vacancy ka koro marani. Yes. Kose lande to jomondiko itimonegi shortlisting. Aito iluongogi e interview. Yes. Koro nitie panel mag ji nyalo bedo 4 koni gi chairman. Koro ginyalo bedo dhano kata 8.
jogi penjo iduoko penjo go to the chairman. Koro bang'e no kapo nono ni iduoko satisfactorily tikawi. Mano e kaka nwatimo penj kaka nokawa. Ang'o ming'eyo mondo bi ng'ato bed chief? Mokwongo okene kaka tim shortlisting. Yes. Manyiso ni un ji 28 manodonjo kage uduto te qualify. Yes. Koro kaki i-address penjo mopenji. Ng'ato nyalo penjo koni to ng'ato penji koni. Penjo ma koni tek, penjo ma koni yot. Yes. Koro idwari ni iduok mayot ni. Mano tayari iselwar. Inoko. Koro penjo gi jogi penjo to jogi penjo to iduoko through the chairman. Ma ok ing'eyo. Yes. Kaka an anyalo paro ni nitie penjo moro mano penja mane ok ang'eyo. To ne onge mondo ibit about the bush. Yes. Ko penjo for example ne Aaron John ing'eyo ulendo kanye. Ing'e ni ok inyal deriambo ene studio moro. Yes. To eto ulendo en amlulu. Koro kanyo kiate watata ni kia. Ok ang'eyo. Tu koro mano ema mi maxi kata mai maxi. Ineni ni bwana ni jamriambo kata bwana ni wacha die. Duoko temo ni mondo mi bedi ng'at moduoko penjo te kata bedi ng'at mong'e gimoro amora. Wach ni gimoro achiel manyalo mi kos mar bedo chief. Wach ni kanodongo nodwaro mondo bedi ng'at mariembo okolo nyaka nene pok awinjo ng'at makane dongo dwaro mondo mi bedi ng'at mariembo gari la moshi. Migosi Moses Otieno Kodoche wendo wa Kuku Mar Wach waktigo mbaka Sigand sechegi ko bende koro sano retire kendo onge en oko mar office niri. Jaduong' chako tich mari mar chief ngimo bedo nadi kaka chief jaduong'? Ngima ne tek kidogo nikech kundiki ni mondo ibed chief training moro amora pok otimni to idwa ni iti uteri like an kana chako tich to ne nitie ng'ato ni jaluo nok en jaluo ne en mluya to nying no miye ni jaluo ni kude ne nyalo tongo ng'ato tuseme polytechnic dakika matin to serengo modhi malo mamba ichaki winjo ni jaluo otongo ng'ato mamba dakika matin kendo oseridore obiro Moi stadium otongo ng'ato koni. Koro nochopo kama baben ng'ama notelo ni polise. Yes. Nowacho ni odwaro jaluo dead or alive. Mane uluongo security organs mane nitie by then. Momeo literally omeo gi ludhe gembe. Nodwaro jaluo no dead or alive. Juma no emana donje. Koro yes. Jaluo ni kuwinjo ni wamanye na mobilize yudhe 20. Yes. Makama ne wawuothe, kama ne wakale ne lich. Ema bwana ni nowinjo ni idware gi chief manyien mobiro. Yes. Ma disappear. Owinjo ni Otieno Kodoche manye gi yudhe 20. Oyudo ka onego ka otongo askari. Yes. Police officer. Ma osoe gunia. Ma kama nokelo ne dead or alive. Apinji chief. Shocking. Ma ile ni ng'at matongo ji, notongo ji ni wiye rach koso tongo ji ni jama hundu. Ne jama hundu matongo ji kako dwaro. Ma kama koro utonge askari. Yes. Mo osoe gunia. Mosoe gunia mako yudi ni ma askari gilep askari. Yes. Ema koro wache ni dware dead or alive. Apendi. Samano tiyo magieki no kiluor kidonje tijini ile mar bedo chief wachi ni oyo kama dhieni an kadonjo tongo chief ndiga mtingo nyaka police an kadonje tijini. Yes. To kata jodalawa ne ok morgo nyoji winjo kata kama damo wacho.
ni kamoro kaminege ji. Yes. Kaloleni ne nyinge rach. To awacho ni Nyasaye manuchweyani. Yes. Nung'e ni natemango nyaka karango. Neki wuok kaloleni. Bas. Koro ka wadhi. Yes. To wan group mane manyo jaluo. Jaluo kuwinjo no manye. Yes. To disappear. Bende untiere kod polisi, bende untiere kata gi bunde moro mano manyo godo jaluo. Kanyo makoro no miya polisi adek ma awuotho go gi yudhe na 20 gi. Yes. Koro karka ema ng'ani winjo ni wang'ne wach rach. Wuok ka ne wawinjo ni odhi Nairobi kata mana dier kata ok adier ok wang'eyo. Koro chakre gi chieng'no ema nolale. Koro bang'e no akelo kama ka indiki tich to kata training pok idhi pok uteri training moro amora to osemi tich ng'eyo office rumi gi stamp. Yes. Bas mago challenges ma ne wa encounter ka wadonjo particularly mi mane wacho ni iwuok kamindi kamitiye godiechieng to gotieno yweyo to ma kata 1 week kata 2 weeks ok idhi tieko ka ok onegi. Tawacho ni ng'ama dichuo tho elela. Nyasaye ni koda. Nyasaye ni koda. Wasetiyo nitie challenges mang'eny. Wang' kar kanyo nikech agombo winjo wach ni to jaluo ni noduogo molal mero noduogo tho bang'e ang'o mane otimore. Inyuogi koda gi luor mondo jaluo ne nyalo biro momonji e dalani kaachiel kod jaluo moko. Jaluo magi kanyo chief e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Wacho ni Haron ni nyisa ni kadhi kar kaeri to kadhi tieko jumbe 2 kapok atho. To nowacho ni ng'ama dichuo tho gi laro. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Ma en sigana mar Moses Otieno Kodochi. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach tino mako nago mbaka kod retired chief osebedo chief kuom thuolo ndalo maingo igni 20. En bende chief kende mokwongo tiyo ofis miri motieko kapod ngima kowacho sama nodhi nonyise ni ok dhi tieko kar ma juma 2 kende kapok itho to tiyo mowuok kanjero kongima. Ang'o mano tiyo mopogore koso noloko dhochi nikech nyinge en Otieno Kodochi. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno. Wachak gini kama ne wawe godo chande jaduong'. Kapok wadhi midhiero moko gi kada koda gi luoro mari migosi jaluo en ng'at ma noduogo nege bang'e notere kongima nolal chuth pok winjo wach ni kendo kosa ng'ama notimore jaduong'. Jaluo ni wacho ni noringo dhi Nairobi. Ma Nairobi ne waduogo wawinjo bang'e ni nonege Nairobi kuro. Koro nikech en ng'ama nakia. Yes. Ok anyalo wacho ni nonege kata nokonege but wacho nobiro no kae ni nonege Nairobi. Ndio. Wach nobiro nege Nairobi. Ok uchak dog nene kendo nyaka tiyo michopo kawuono ni eri. Pok wawinjo wach ne nyaka sani. Yes. Be luor no magi chief ni jaluo ni eri kata lal kama ito pod ngima Nairobi nyalo biro momonji dala gotieno. Be luor no magi jaduong'. Kaka dhano ma dhako nyuolo. Yes. Nyaka ibed gi luoro kabila no. To dala na to kibire nitie guogi. Godiechieng' to gibeya. Yes. To gotieno to gin impossible. Awinji. Koro kapone gate be insebire dala na gate ni kuma buru. Yes. Kitambo ng'at cham interfere gi gate madonje e dala be guogi winje. Koro ne wabet angech. Yes. Midhiero mane misegala ka chief jaduong' gimoro kendo minyalo paro motimore stiji kaka chief jaduong'. Inyalo paro kinde ma jo pikipiki owang'o kaloleni. Yes. Mano ne midhiero. Mano ne midhiero maduong' saidi nikech gino nochakore gi ji moko 2. Yes. Ng'ato ne vin mane umonjo ja pikipiki moro to jo pikipiki koro o revenge. Yes. Gini noduogo bedo maliet ma Kisumu ne wang'. Koro kaka chief morito area. Yes.
ing'e ni gima kama katimore kari to chunyi moko. Yes. Ne gini ne timore to kata OCS ne nitie gi askechegi. Yes. Koro gimomiyo ne ok ginyal chungo gini mondo chung kamili ne otamo dhoga. Yes. To gini otimore the whole day. Ochakore around saa 4 magino odhi nyaka odhiambo. Yes. Gikone to norumo maber. Mabende no sei ni ipando jokue kaluleni. Ili marachi na chana. Ni wacho ni jokuoge wang'eyo. Yes. To onge gimwa time kaluleni. Tamano tigo ne ipando jokue kaluleni. Yes. Mane manutigo. To ng'ato kaka Ven. Yes. En ng'ama nonyuol kaluleni. Jonyuolne ne gin jomodak kaluleni. Koro kaka nwanyalo ne en jakuondeyo. To gin ing'e kaka ne jakuo ma ine miwacho koso jakuo mano bedo convicted ni jakuo. Ne en jakuo makata jogweng' be wacho ni jakuo. Ting'e style ma gikwelogo. Jokuoge makaloleni ka nitie tich Nyalenda to gidhi Nyalenda. Koro jokuoge makaloleni ema telo. To Nyalenda bet ng'egi. Gin tichgi gin mana siemo ni maya ot. Yes. To ka nitie kuo mabiro timore kaloleni to jokaloleni ni ng'e jokuogegi. Koro ne wacho nikech ni nene at one time ne wasemake bende manwatwe nyaka maisha. An achiel kuom chife manosetwe ji maisha. Ma Ven Yes. Ne wasetwe maisha. Ma apil manomako ema nodugo gole. Koro wach mane wacho nwa pando jokuoge kaloleni ok en adieri. To Ven nikech nodak kaloleni. Yes. Kanye kama onyuole, kanye kama jonyuol ne nitie. Kanye kama pendo ne wuok. Okelo penjo moro doni jogi eki pod gintiere jomawacho ni mano bedo kod midhiero pod gingima. Joma ng'eny mosetho. Yes. Nikech bang incident manotimore cha. Yes. Koro ne wamanyo gi one by one. Jokuoge wamanyo one by one. Yes. Ma ng'eny gi nosetho. Yes. To ng'eny gi be watweyo. Nitiere cases mathoth nyama loro ga chief ka gin office mara mibadhi mara maderocho ratiro mara ng'at moro kamoro mara samoro gimoro gwenyore kata bende kuo moro muli idonjo irwako kata idonjori kod group mag jokue moko. Be nitie case moro mara moseluore kaka kodhocho wuon? An case moseluora onge kata chiel bwana Ron. Ne wan kawaseyudi gi evidence ya kutosha. Yes. To adhi chung kodie bao. Ma ka achung kodie bao, an bende one of the chiefs. Yes. Ma ka chung kodie bao to ok me oth ni somo. Yes. Atingo muma. Yes. I swear in the name of the Almighty God that the evidence yes. I shall give before this honorable court. Yes. Touching the matter in question. Yes. Shall be the truth and the whole truth. So help me God. Ini chungi muma mesweago. Achungi muma masweago majakuo ng'eya to ng'eya mana piny. Live Chenro Kuku Mar Wach. Wacho ni en ok wach ne somo affidavit en ochung koda gi muma ko wacho ni ma en adier maduk e Kuku Mar Wach. Samitiyo gi muma niri ok ni kata nyalo miya soya moro kata ni riambo in gadiri gi wacho. Jakuo Wood John. Yes. Gimomiyo I survived for 21 years. Yes. Jakuo nokami nafas. Jakuo kayudo gi evidence. Jakuo kosiepni. Jakuo okosiepna. Adhi court over 400 times. Over 400 times. Over 400 times. To jimatweyo. Yes. Jimatweyo. Tara gi gana. Jimatweyo ng'eny mokwandre. Goodness. Jimatweyo ng'eny mokwandre. Begino chendi karane joy ko gonya lugu monjo dalani begitemo ka jo begiluora ma joma kata owuok e bond joma yalo gi e bond yes. Koneno to goma
kone anwa biro mo ma chief to goma barabara. Chief, achiel kuom gik ma ji nong'eyi godo en ni ija chir, dhano luori ti ja adier. Chir mari nigolo kanye ruoth? Nyasaye manomiya tijni ema sebedo kalamoga. Kendo ka nitie wach moro matek, kata mayale kot, gokinyi kapok achiew, alemo mondo Nyasaye omiya chir, Nyasaye omiya teko, nikech en ema nosemiya tich. Bente sama ji nose kata ng'anyo ni imako nyathi owad gi ng'at kata imako neri gi ng'at moro, koso sa sama ni mako ji kitero ji e kot, dhano ne siri te? Dhano ne sira te, joma koro joma nigi wach, to wacho kichini, nikech ayudi gi gik moko mag kuo, nitie witnesses madhi testify, koro kama ng'ato ne nyalo dhi ng'anyo na onge. Nitie bura manoseloyi? Nitie bura moseloye kot, ka nowach ni ok ang'e kaka ne weche gi obet, to gin mana mag kuoge. Koro ne askari moro nitie mane odhi oketho kes. En kipenji gimoriere kabisa. Ni gigi numako, nokwamako gigi. Koro nochal ng'ama nochiemo. Nochal ng'ama nochiemo e kes ni. Kes nane. Okelo penjo moro ruoth, ni seche ma imako kes niri, lony ni yudo kanye? Lony momiyo keses magi ng'eny gi ne kalo. Ni ng'e nade ni ma to kotim kama to kes ni nyaka dhi matwe ng'aneri. Kawasemako ng'ato. To gik moyude gogi. Wamanyo gima nyiso ni, example moro anyalo nyisi. Please. Ne nitiere mama moro no ma ne joka loleni omayo. To mama ni ne no manya ka radio. Rete ni ne nitie ne no skuru mondiko initials. Initials gi ne wacho nyinge. And now it's long, I can't remember the name. To initials gi ne wacho nyinge. Koro kano teru wachi kot, wacho ni magistrate, ni magira ma radio na, makata kugonye nobiru nyaka gi screwdriver. Kugonye, udhi nwang'o ka initials ga emantie gi namba na mar kipande. Kano gony, moyud kamano, ng'ano no chamo higni 18 e jela. My goodness. Kawa nwang'o gimoro maber, okay, iwacho ni magiri. Ere gima nyiso ni magiri. Benti chieng' moro mise regret jaduong' ni ng'ane to na mako, to mane kuo mare mokwongo, dawe thuolo. Doko chako dogo kwelo kendo. Onge. Wan kawa maki. Wan kawa maki. To wateri. Mane maji ulurago. Benti chieng' michama soya? Koso kinyali yie TV? Okanyal yie TV. Mako wuod jon gi gini. Wacho ni ochi chama irimet bele. Ok ni jakuo dawe. Ok ni jakuo. Inyalo yie go mbaka gi ng'at machielo to jakuo. Anyalo go mbaka gi ng'at machielo sei jachanga. Tok jakuo. Chief iko ne jaraje do. Jaraje koso kijara. Ng'amo ero ngima inya. Ing'e ni ka ji ne nikirwakori maler. Idak maler, ichiemo maler. To jikoni jaraha. Yani mane mipenja. No, samoro inyalo budho kamoro, inyalo modho pigi moro godhiambo, inyalo mielo thum moro matin. Gina chiel kuom chief mikoni ginena gi disco machalo mega e dala ni manyalo entertain ni chief. An gi po maduong' kabisa. Makata ji be haya. Kata kaponono ni nitie nyochi winjo ka jo kanisa wacho kata ka nitie nyasi moro e church. Amiyo gi free of charge. Mano chuny maler ma Nyasaye no miya ma Nyasaye no chweyago. Police kod chief tiyo nade jaduong'? Police kod chief? Be kindu be wacho no gweru sate? Be inyalo wuoro ana achiel kuom police officers mosebedo katiyo gi chief matiyo gi police officers. Ma office police officer ema
tich to kosebedo matek ahinya nikech joka ing'e ni gin gibedo trend manitie gik moko ma samoro gidwa temo loso mopogore gi kaka chief dwa loso. Koro mane mosepoga kodgi. Moko nitie maneno ni mae to nego kik we. To mae to gineno ni wan be manwa make. Koro wawe to an awuon. To inyalo kwana kaka achiel kuom chife musetiyo gi polise maber. Polisi omako ng'ato mano kwelo gi gik mokwal to dwa weye tiwinjo to in ofisi konieri oyieni donje wachno? Ok anyal donje nikech an ok ameko. To anyalo advice ni ng'ani kata weyo particularly ka en ng'ama ng'eyo. Ng'ani kata weyo en ng'ama rach. Makata kapo ne ununjo manyien nyoche kubiro pod ok ung'e joge maber. But ka giweye bende nitie kuma inyalo tero ywak mari koso kinyal? Aweya nikech mano dhi nyiso ni wakedo. Wan kingdom achiel. To ok onego bed ni chief yware gi polis. Koro aweya. Chief entiere debate sani eri mondo mi gibed aneno ka director manager dakika ariyo kende wakwayo mondo bed apich moro matin matie kwachi eri. Chief entiere debate ni mondo mi miu bunde. Biparo en sama onego miu bunde? Ok en sawa. Nitie chife ma timbe gi richo. Ma chief kome bunde. To samoro nyalo misuse. Koro an chiwo bunde ne to kayiego. Nitie chife ma egi wang' maka ponono ni omiye bunde to chwado ng'ato gi lisasi to yot. Koro miyo ng'ato bunde ni to aneno ka pod ok ne ber gi chife. Achievement mar jaduong' gima inyalo nyiso chief moro maneni sani eri gima ni hero tich mar chief mogik makata kiduoke sani nyadokie kendo ang'o mani hero tijni mogik jaduong'? Tich mar chief ni kise hero ma okigang ni ng'ato wach titiya maber. In ang'o mani hero godo mari ni kabisa gimoro achiel mikone ya mato nomiya hero tijni nyaka wuok? Kisebedo ka ihero tiji tihera tiji ne bi mako ng'ato gi makosa ne mi testify e court ka mi swear kiting'o muma mi wacha dier mbele magistrate mang'eny manutiyo ka ohera kabisa. Koro natiyo gi chunya achiel ka keto chunya e tich matiyo. Nitie ng'ama noseyuakni? Ji to ywakna. Ji to ywak nikech once ni seyudo ng'ato gi makosa mitere mbele nyaka ywak bedie. Nyaka ywak bedie. Koro gweng' oketho nyingi gi ji koso nyingi pod bere gi jogweng'? Gweng' dhano era marach. Gweng' dhano era marach ma iluonga mani hawi ni ing'e kaka nowuok. Ni chief nitie mang'eny to onge chief ma noseyudo tich e town. Koro iwacho koro an kata kidhi koda e kor gweng' iwinjo mag kiluonga ni hawi nikech wuok e kor gweng' biro mitie die town kae ma tieko tich 21 years. Miwa Sigand iri jaduong'. Ine chief mwangu tieko tich ofisi ni kangima. Ok ofisi ni gini winjore marach. E town location mangima. Town location mangima. Town location nigi sub location 4. To inwango ka kila sub location assistant chief mane rito kanyo. Ok adwa kwanogi. To assistant chief mane rito kanyo ng'eny gi othoma ok retire. Ok giretire tich. In kinde mi retire tich. Machieng' moro achiel ka ane hospital tawinjo ka mama moro wacho from another end ni to chief mane town gibet nade ma githo office. Aneno ka gitiek office ma ogitiek office ating'o wiya ma ng'iye moneno ka ng'iye ma neno ka en sorry. Gino wacho gino
no paro kana ni an bende adhi tho. My goodness. Adhi tho. Live Chenro Mar Kuku Mar Wach. Moses Otieno Kodoch. Jaduong' ka watieko in less than a minute nyaka watieki jaduong'. Ngima mari oko mar chief ionge kod ogudu cha, ionge koda kedi chane mar power, ionge kod uniform mari kiwuotho salute manigo ni cha koro rumo, luor ma samone vije luor rumo. Koso pod entiere ngima chal nade koro gweng' sani? Entiere. Yes. Mana ni koro upogore nikech chon cha ne ine itich. Yes. Sani to ine itich. Yes. Giwacho ni always a teacher. Yes. Once a teacher, always a teacher. Be chandi Chief be kamano. Nikech pod iluonga mani chief. Be chandi ke kalo to yudhe mane chung matal. Koro ok tal samikalo. Be gino chando pachi? Ok chand pacha nikech nang'eyo ni kasechopo gimoro ka gimoro nigi chakruok ne to gikone. Koro kane sa ochopo makoro abe, yes. Respect manyoche miya ka ni tich. Yes. Ok anyal yudo kendo ka aonge tich. Joma dongo manoluora to pod oluora. Awuoro jaduong'. To nyithindo manochaya. Kamano. Awuoro jaduong' in achiel kuom jogo kumacha nago mbaka ne moro kuna gi retirement mari jaduong'. King'iyo kae tir. Advice minyalo miyo chief moro kod ng'at ma dhi kawo kaloleni shauri moyo kama ndi jaduong'. Chak gi ng'ama dhi kawo kari as general advice ne chief ete mawinji king'iyo ka jaduong'. Ng'at ma dhi kawo kara. Akwayo ni mondo obed ng'atno motegno, ng'atno ma jachir, ng'atno mathuon. Yes. Qualities go ka en go to biro tiya kaloleni. Kik obed ng'ama ohero iye. Kihero iyi, indiko tijni nikech iyi, tidhi ketho tich. To jowetewa mantie mapod tiyo, akwane gi hawi maber. Tijni tek. Akwane gi hawi maber nigi meda tiyo kaka gisebedo ka gitiyo no. Gimoro tire masamoro ka penye tigombo mar. The communication